kendo kamoro moro midwa jera malulu TV ma indien chino mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lombaka. Odiochieng' ma kawuono antiere e studio kaindi kod Mwalimu Odoyo Owidi. Kawuono yiene mondo mi atik kod nying mar mwalimu kech wadwa rango weche go mag duoko mag penj ma bende ne owuok e odiochieng' manyoro. Rwaki mwalimu. Erokamano Jeff. Mos oganda wa. Noganda maluo kamoro amora ma untie. Uneno ka koro piny dhi sani koro wachako dongo e weche mag dongruok wa wawegi kaka weche mag somo gi mag kalo penj gi mag dhi nyime. Erokamano nya mwalimu. Nyisani to penj duoko mare manotim mar klas 8 mar higa mar 2017 ne ogolo odiochieng' ma kawuono. Bende jopuonjre madirom 1 milion kod wiye ne obet ma ondiko penj machalo kama. In kaka mwalimu, kaka janyuol, penj ni eri nyalo wacho ni kinene to ne otae nade makoro ne ochopo kuma duoko mare no wuoki. Aneno ka gima duong' motimore manyalo wache wach penj ni geno to dok ei penj. Ndalo moro njo sechopo ka makitimo penj to kalo mar nyathi ok lure gi tich matek motiyo. Ini koni nyathi mabencha ok tim maber ahinya kalo. To mabencha timo maber kabisa be ok ine koyudo marks malong'o. Ndalo moro naneno mama moro e TV. Kipenje ni to nyathini ni mok to ne ok okalo to ma mokalo ni neno nang'o motimore. Ni en mana hero mar Nyasaye, en lemo maber. Ok en lemo maber, en tich matek. To ndalo no ang'eyo ni ne nitiere kaka ne gajo penj. Nyithindo mane gaje nyithindo ma wuonegi nonyalo ne gaje mayud duoko mabeyo. To sani kuma neno kodoke ni to nyithindo koro nyaka ng'e ni tich matek ema kelo kalo penj. Kata an bende an gi japenje oda mane duoko ni oseduoko. Kamano. Erokamano nya mwalimu. Awinjo gima iwacho no ero. Mana kwa dok kanyo ero kwa rango integrity mar penj machalo kama gieki. Wacho ni sani kineno to sani koro geno sechako doke penj ni ka ng'ato yudo max 200 wi 500 to mano max ne. Ka ng'ato yudo 400 kod wiye to mano max ne. Kata obedo ni en school mar private kata en school mar sirikal. Gima deno mondo mi warangi en ni jatend migawo mar weche mag somo mano Dr. Fred Matiang'i ne wacho ni onge wach moro amora machalo mar kuo mane gi neno e penj nieri. Iyieri kod wach no. Mana kaka iwacho ni mane gi neno. Nyalo bedo ni moro notimore to kalo gi mok gi fwenyo. Ing'e ni ka ji nitie 40,000 makwelo. To nyaka moko pusre ma okune. To ka nitie ji adek, to adego nyalo pusore te ma okune. Koro mano to nitie. To ka ji nitie moko mathin mano pusore mokwelo ma ok ojuki. Amano be en kamano. To gima ng'eyo ni sani koro geno ni penj biro luwore gi nyalo kod tich matek mar nyathi to oseduogo makaber. To sik mana kama entieno. Kendo kaka mar somo timore mar kalo penj no, gik mang'eny mane Kenya ka bedwa ni mondo waduoki e integrity mamalo ma wasetero e National Examination Council. Mondo migepni moko modong' kaka IBC gini be waduok gi maonge gimigajo. Gik mithedho ni ng'ato dhi manyo tich gi certificate ma oyude yor mibadhi. Ma gik ma certificate no wacho no nyalo timo to ok otim malong'o. Mago waaye uru. Koro sani wawene mana jo siasa emodong' kwalo gik moko. Omiyo mwalimu kanyo duoka penjo achiel. Nwang'eyo ni migawo nieri mar somo no osebedo kod weche mag chochni e kinde ka kinde. Magara ka ng'ato nobiro ni tiyudo ni samoro nyathi okalo maber oyudo alama mar A mano ere klas 12. Samoro college bendo dhi kendo somo ma ichaki wacho ni okalo maber. Kotere e working industry dio ka koro ok onyal perform. Iparo ni maindi obiro kod lokruok ni kalure kod jotelo mantiere migawo nikech aneno kanyaka ne Dr. Matiang'i make ema waneno ka lokruok gi kiobede. En jotelo ema ne mess the system kosango mane timore system. Gima dwa ni ng'e ni gimoro amora miloso mondo obed maber nyaka chak lose gi jotelo mamalo kokoridore kobiro piny. Kone ka ng'ama ni malo cha emoriere tir in ma ine boye ok nyal bam nikech obiro deal kodi kaka sadhi. Ng'ama ni e boye ni be joma ni e boye koro ok bam koriere. Emomiyo kata mana mibadhi mane Kenya kama ma national government. Ka ok president molore to ko bilorore. Nikech kineno ka jatendi nigi mibadhi, in gima tami mibadhi ka onge. Ka in emioro joma ni e guoyi no kwal gik moko. Gima mono gi gimbe kwalo ma mar gi be onge. Ting'ene gen gi ng'eny. Ka gikwalo to koro kuono wuok gima landa. Omiyo gimomiyo kuo mane mag penj gi rumo kata orumo en ni no chak deal kod gi malo gi jatend migawo ma malo chutho mane momiyo
Tinyalo wacho nade nikech aneno ka bende piny nyiri kane time to ne giketo jolony madirom 10,017 251 e centers duto mag piny mondo mi orang kaka itimo penj. Jolony maendi en jok mantiere ministry madito kaachiel kod jok motenore kod weche mag somo. Iparo ni maendi bende ne nyalo miyo peny nyiri bedo kod credibility kaka nobedo. Mano to itimo research mondo bende obi otim goni mabiro mbele. Titimo nang'o? Nikech ing'e ka sani koro ng'at mane ministry mobet piny kuchocho ong'eyo conditions ma nyithindo time penj, ging'eyo lwasi ma nyithindo time penj, ging'eyo kama gibede, ging'eyo gik manyalo miyo ng'ato kwalo penj. Kata an kan jatelo tadhi abet kama nyithindo time penj, tadok e wiya taparo ni kane mana timo penj kama, ere gima datim madimi agaji penj ni ka ji okia. Anyalo paro ndalo moko kane wasomo, to nitie nyithindo moko manyiri mane rwako skat, koro elo bam ne to ndike results to dhi e penj. Koro kobet skade ne moenyo mos, ting'eni imbe ka ininj bileta gimidwa dhi ng'iyo ne tie skade nyathi manyako onge. Embe ong'e kama kokete to nyaki luor ng'iyo kuro. Ndiye nitie jomoko mane dhi gi rula mar baucha, to ndike wathe konchi. Koro kibire medo koketo runde no kanyo. Koro kare kiani toke kocha nitie gik mondike. Or set e set o elo kalatas mana e set ondiko to dogo umo kanyo. Mago ne gin gik mantie. Koro nitie yore mang'eny to ka ibedo kanyo ineno environment, ineno lwasi mitime penj, ting'eyo gik ma ji nyalo timo mondo kwal go penj. Koro kidok loso chike mirito go penj, ting'eyo ni chik makama nyalo loro ng'ama dwa kwale e yo makama, chik makama nyalo loro gima dwa kwale e yo makama. Kidhi neno ni nyithindo bet mokiewo maromo nade, ting'eyo ni kacha to bor ng'ato ok nyal neno answer ma wadgi ndiko. Mago emomiyo idwa ni jotelo mamalo be dhi piny manon gik matimore. Kata mana siasa ka idwa ni mondo jatelo be samoro ringe owinje ni to jam timo ji nade, owuothe kuma ji riede, ong'e ni to ka ji oriedo to tek mane ma ji winjo, owuothe kuma ji ng'iewe chiemo, ong'e ni to chiemo ing'iewo nang'o. Bas, mane ka jatelo nyalo rito jopiny maber, to ma ng'ama ritou loso nu chike ma en to kutigo. Omiyo yie gi jatend migawo mar weche mag somo Dr. Fred Matiang'i ni migawo nieri mar somo to otayo maber. Kar somo ne monego bede to moko giendi. Ang'o midhi ni kanye monego bedie, moko gi to magi. Moko kia ni internal security, mago ok onyal timo kitimo kar somo ni. To bende gima timore, somo ni notimo ne jopiny, notime ne ber mar Kenya kadhi mbele. To internal security jan no dhiye, otimo ne sirikal mantie momiye tich. Mane mokele otimne in kaka jakenya. Kada otime ne jo Kenya, mong'e ni jakenya nigi ratiro mare, to do otime maber moloyo. Mwalimu, in achiel kuom ng'ama bende osebedo japuonj. Penj nieri ka irange, inyalo wacho nang'o e somo mantiere skunde mag ji giwegi kata private schools kwa keto gi dongere kaachiel kod sikunde mag piny owacho. Nikech kata sani eri duoko mane ogol nieri, odo ni to ng'enyne nyithindo mane nitiere skunde mag ji giwegi geki, private geki, gin ng'eny gi bet otimo maber moingo joma moko. In bende nyari ne ni sikul, ang'eyo ni en skul mar ji giwegi, ne okitere skul mar piny owacho chande. Ang'o makelo pogruok? Nikech ang'eyo ni japuonj en japuonj. Tiegruok ka giyudo to ipuonjogi e teachers training college gi duto. Ang'o makelo pogruok maka koro ter ng'ani e private to o perform, to koter ng'ani e skul mar piny owacho to performance mare dok chien. Nitie gimoro e puonj ka miluongo ni measurement and evaluation. Nyaka waikre ni to sama watero nyathi dhi timo penj mosomo, ang'o mwadwa pimo kuome? Wadwa pimo riekone koso wadwa pimo ng'eyone? Ing'e ni rieko gi ng'eyo gin gik mopogore. Inyalo bedo ni ing'e gik mang'eny to riek to kiriek. To kendo inyalo bedo ni riek to king'e gik mang'eny. To kendo nyaka tije moko mariek, chandruok magen ka achiel ni wigi wil. Omiyo gigi te nyaka wanon ang'o modwa penjo. Emomiyo wach moro mane osieko ni skunde mag ji giwegi ni idwa kete ngas mopogore gi skunde mag sirikal. Mano chalo gima sirikal nyisowa ni wan wa fail, ja Kenya ma binafsi ema riek, ema ng'eyo, ema succeed. Tiende ni sirikal osego bade piny ni rito sikunde otamogi. Omiyo nyaka ket ji e ngas maromre nikech gitimo penj machalre. Ka gisetimo penj machalre to gibiro dhi e secondary schools kendo machalre mane Kenya ka. Kendo ka gia kanyo to gibiro dhi university machalre, Kenya kae ma gibiro mane tich, to kata kamoro amora ma gibiro manye. Tek ni gitimo penj machalre, onego ketgi e ngas
machal. Erokamano mwalimu. Nitie skunde moko mag ji giwegi matekre gi tin. Wabro kawo ywe matin mwalimu kaeto kwa duogo to wabro dhi nyime kod twak e machalo kama indi kaluwore kod duoko mabende nogol mano ero mar penj mar klas 8 mano ogol e odiechieng'. Wachako duogo e thuolo mar ariyo, wantiere kod Mwalimu Odoyo Owidi e studio. Warango achiel kachiel weche mag duoko mag penj mabende ne ogol e odiechieng' manyoro kod migawo nero mochung'ne weche mag somo. Mario machaka rwako e studio. Erokamano osiepna. Mwalimu, kane wadhi e yweyo to ne warango weche mag sikunde mag ji giwegi kod sikunde mag piny owacho. Idwa nyisa ni jogi ki onego beni ketogi kanyakla ni onge pogruok mantie. In isebedo ng'ama japuonj. Ng'eyo ne sani bende puonj kata niseto ijanyuol bende tisebedo japuonj. Puonjruok madhi nyime e public school kod private pogruok mane mabetie? Koso en mana ni jopuonje mane skunde giwegi gieki gin nitiere kaka samoro iketogi mondo mi gititigi maber? Ing'eyo ni skunde mag ji giwegi ineno nenore ni miyogi klese mabeyo, gik mag puonjruok mabeyo, gi jopuonj mochul maber. Mano kende. To syllabus ma jogi somo chalre. Japuonj mane sirikal gi japuonj mane skul mar binafsi nyalo puonjo mana maromre, mana kaka dokta mane osiptal ma private gi dokta mane public hospital nyalo thiedhi maromre. Bende thothne yudo ka dokta mane public hospital ema dok e private kendo kuni chak irome kode. Omiyo ena ni gige sirikal gin gik ma ji ohero ketho, gin gik ma ji okete mibadhi ok los maber. Emomiyo iyudo ni samoro kidhi e skul mar sirikal tiyudo ka somo japuonj nowuok ndalo 3 mokalo pok oduogo. Headmaster be giwinjore go pande nikech mibadhi modhieno. Japuonj wuok ndalo 3 pok oduogo e skul. Koduogo to ndike ka giwuoyo gi headmaster to dhi mena nyime. Mage gik matindo tindo maketho. To ka wachako keto ni koro oda pimo jogi e ngas mopogore opogore. To ok wabi ng'eyo nyathi monyalo gi ma ok onyalo. Nitie kana nyithindo mang'eny mitere e private school to be otuga kuno be ok otim maber. Koro tiende ni gidwa discourage jomo dhi e private school ni mondo kik ti matek. To mar ariyo, jogi nyaka ng'e gima private school timo maduong' moloyo. En kelo piem e kind private school gi sirikal. Kama nitie piem, achaya ae. Kech kicha japuonj e sirikal ka, to kinyo wuok odhi e private school to dhi nyime. To kendo odani mondo okony sirikal. Kech sirikal oseyud ni kelo puonjruok moromo osetamogi. Puonjruok moromo tiende ni enough schools, to gi enough teachers, to gi enough learning material. Kotamogi to nego giket encouragement e private schools mondo ji mang'eny oyaw private schools, mondo sirikal odong gi jopuonj matin gichulo to koro gichul gi maber. Odong gi equipment matin ma ging'iewo to koro ging'iewo mang'eny. Odong gi skunde matin ma gigero to koro giger gi maber nikech thoth nyithindo odhi e private schools. Onego bed ni sirikal encourage private schools. Mane manyalo golo long term problem mar gomo. Gomo ni usiko nikech jopuonj ng'eny to ok chul gi maber. Erokamano. Kokel private schools gibiro dok matin tichulo gi maber. Mwalimu, nyisa ni to kwan mar nyithindo kata jopuonjre madirom 9,846 oyudo max ma en 400 kadhi malo. Ng'ama kwongo to ne gi 455. Ma indi nyiso na gino inyalo mana chambua wachno king'iyo ni to ma kuom nyithindo adi manotimo penj. Ka gin nyithindo milion 10 to namba no tin kabisa. Ne gin milion 1. To ka gin nyithindo 100,000 to namba no duong' kabisa nikech mano okalo 10%. Ne gin nyithindo milion 1 gi wiye. To nyaka bende warangi ni nitiere 2,360 moro moyudo max ma en below 100. Ing'eni penj gi kiduto kotim gi to en out of 500. Ewi 500 niri nitiere 2,300 kaindi moyudo 100, moyudo below 100 nwero. Samoro moro 70, moro 80. Koro gima kisungu luongo na analysis mar gino. Nitie max 100 mokwongo to gi 100 mogik. Waneno ni 100 mogik gi jomoyudo gi tin molo jomoyudo 100 mokwongo. 100 mokwongo en max mane kind 400 gi 500. Iyudo ka ji oyudo gi 9,000 gi wiye. Awinji. To max 100 mogik e pier bottom piny ka oyud gi nyithindo 2,000 kende.
Mano nyiso timo maber mar nyithindo generally. To kendo bedo ni jo max 400 kadhi nyime gin gitin ne 1% mar candidates manotimo te. Mano be nyisi ni penj ni no rit maber ma mibadhi mang'eny ok owuoke. Kiyudo ka joma yudo max mamalo gi eti ng'eny kabisa, kaeto modong' ka to koro okere nyisi ni joma ng'eny malo ka modhi ogudore kagegi magi jo mibadhi. Nikech nitie gimoro e statistics miluongo ni natural distribution curve. Joma ofel ahinya tin, kata joma nie diere ng'eny, kata joma okalo ahinya kendo tin. Mano e natural distribution curve monego bedi. Ochalo liel ma biyo chweyo. Chunye ka dhi malo kabisa, bathe ka bedo piny kendo bathe ka bedo piny. Manyiso ni kade obedo ni ji mang'eny okale kabisa kaka samoro chon ni bet chande to mane kaka ne nitiere penj moko mane kano tim tido ni klas ka nitiere nyithindo 140 to mano high school yudo ka samoro insi ni 135 yudo 80. Mano kore wacho ni mano e kuo. Mano is not natural. En artificial. En gima los gi lwet dhano gi pach dhano. Ok timre kamano, onge gima kamano in nature. Iyudo ni ji nie klas joma ne joma oketi. Iyudo ni joma max gi tin tin. Joma max gi ng'eny ahinya be tin. Joma max gi nie diere ka ng'eny. Koro kigoro graph no to loso liend biye. Gima chunye ka odhi malo to bathe odok piny mos kendo bathe odok piny mos kata ok kama. Mano emiluongo ni natural distribution curve. Erokamano ahinya mwalimu. Nyisa ni to kore paro ni kepo e sikunde mag sekondar dhi chalo nade, nikech nowach ni nyithindo gi kiduto nyaka yud opportunities e sikunde mag sekondar. Koro kang'eyo ni to mano yudo below 100 gi gin bende gidhi koso nang'. Gima adwa nyisi ma nyaka ing'e. Wuok nyithinde primary kaeto gidhi e secondary. Ok luwre ga gi kalo penj kata gi rem penj ahinya. Luwore gi to nafas mantiere mag secondary gin adi to joma notimo penj adi. Ka ji otimo penj 1,000,000 to nafas mane secondary be 1,000,000. Jogi dhi e secondary te kata gidhi yudo nafas gi te, koro wang' fise matam ng'ato kata wang' dhi matam ng'ato kata ng'e kama skul man gi thuolo nitie matam ng'ato. To ka nitie nafas to ji dhi te. Chandruok mana mabede wach ni en ni koro jomokalo ahinya jayiero ga skunde mabeyo to dhiye kapod owe joma okalo ahinya gi kawo skunde mokoro dongo. Mano e gima bede. Koro dhi e secondary to luwore gi nafas mantie. Ka sirikal oketo nafas mag skunde secondary moromo, to ji dhi adhiya te. Pinje moko mineno ma oko gi onge ng'ama dong' ga chien ka. Penj itiyogo mana mar dhing'o ji kata mag chimoro go lam. To ok ni ipimo go ng'ama dhi nyime gi ng'ama dong' chien. Ji odhi adhiya. Ka ni somo chien ka yudo max 40, onge gima rach gidhi mbele kacha. Ichak idhi kanyo be yude 40. Koro in an average student chakre primary ka secondary kamano nyaka ichop kuma idhiye. Koro kwayo kata advice minyalo bedo godo ne jopuonjre ma bende koro noyudo results. Moko wang'eni nitiere kod buok, moko jonyuol gi wacho ni oyo ino kitimo maber kaka nwaparo. Moko bende otimo maber kaka jonyuol ne paro. Moko bende nitie makoro neno ni oyo an to koro kaka okayudo kata max 300 nieri, samoro koro agora piny mae giko mara. In kaka japuonj kod janyuol inyalo nyiso gi nade? Adwa ni mondo anyisgi ni samoro inyalo yudo max matin, ni somo ema nokitie matek, jopuonje ma nokopuonji gik mowinjore, or ne ok gipuonji maber, or sikul mane intie be ji ne ok okete chir mar kalo penj. Onge ng'ama nyalo wacho ni an koro kasegora piny ka tuku kadhi kale. Ndalo mane wasomo ne inyalo yudo ni nyathi moro nobiro e sikul, wan tiyo gi max 36 niluonga ni points. 36 ema ne maximum kiyudo to yudo A3. A ka A ne nigi max 12. To ne gin subject 3 kende. Kwano gi English gi general paper. Kiyudo A3 to in gi max 36 mane maximum. Kato gidok kamano nyaka piny. Tiyudo ni ng'ato nodhi kucho, odhi gi max 36, points 36. Ng'ato biro ka gi 27. Chieng' mitimo penj mogik mar form 4, ja 27 cha ema koro kalo molo ja 36. Timore mang'eny, wan joma ne jopuonj ne waneno gi kabisa. Ni joma nodonjo kariek, moko dok chien, joma nodonjo ka diere ema dhi mbele. Kendo aseneno ndalo nyathi mobi ma wuon gi wuoya ni an ketna uru nyathina ni
ni ok ober ahinya kata kucho to ne ung'e kaka ne en gi chandruok ema koro yombo ji joma nokaw ni noyudo penj mang'eny motelo. To mar ariyo, skunde gi thothgi ok opogore. Kinyalo ni skul moro nitie nyithindo kaka ike form 4 to mana achiel. Koro kidoge yudo B moro gi C moro kadok piny. Tiyudo ka skundni en joma nokaw ne gin jo max 250 230. Skul moro be nitiere gin gi yudo A10 to gin ne gikawo jo 400 and above. Koro nitie gimoro e penj kama iluongo ni entry point. Samoro skul okawo entry point mabeyo. Gisungre ni wacho ni ng'eyo japuonjno no alliance koro ng'e puonjo. Alliance kuno no puonjo nyithindo mariek manoyudo 400 and above. To japuonj ma e skul moro ni ne yudo nyithindo jo 250 gi bute kanyo. Erokamano mwalimu. Agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo achiel kachiel e studio. Nyari bende notimo penj, an bende inyise ni wa congratulate nikech otimo maber. En e kind ji 9,000 gi wiye moyudo 400 gi wiye ni. Nyise ni otiyo matek. Wan bende wagone erokamano ne okakare ne ok ikete gi tich matek, miye thuolo mar somo. Apano riek kawuongi. Oriek kawuongi. Wuongi tinde ja siasa. Oriti mwalimu nyaka wachako rad kendo. Ma ndin Kuku mar Wach kod Anje Follow Back.